To busego Mbaka mar higa mar 2027 mheshimiwa Raila pod chung'. Busego Mbaka mar higa mar 2027 mheshimiwa Raila pod dhi chung'. Mano en mbaka ma premature, en mbaka mokwanya goyo sani. Nitiere gik moko ma more pressing, ma more urgent. Kiweyo wach yiero mano kwal gi electoral injustice. Nitiere the cost of living ma nitiere malo. Nitiere nyithi sikul ma sani omoko ma pok oyudo bursary ma ginyalo dhi godo sikul. Nitie nyithi university ma sani ok ong'eyo ni to university bende pod be gidhi yudo gimiluongo ga ni Higher Education Loans Board. Nitiere vijende manobedo promised heaven ma iwacho ni hustler fund, to hustler fund ni olokore gimoro machal fuliza makoro serikal go biashara monego be ni jo Telcom kata jo Safaricom ematimo. There are so many pressing things. March 2027, I am sure ni oken gima nitiere e pach Raila sani. Pach Raila sani en ni gik made otimo dobed ker. Oneno ka ok timre ten jukumu mare mar mondo mi wayaw wang japiny. Ni serikal manu obiro manodhi ochuogore ne. Oken serikal mane nyalo timo gik mane giwacho because it was based on conmanship. Okay. So watch 2027 wabiro wacho ka 2027 ochopo. To kakoro wati